itudo gi nek mar Albert Ojwang odagi ketho mano ma itudo gigo ni gin ema ne ginego Albert Ojwang. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo waler, do bedo gi buok ne achiel kuom achije go en obila ma yande ogeng'ne ka itudo kod bura machielo mar nek. Bang'o kinde mag achije ma itudo kod nek Albert Ojwang kito ywaruok mapek e doho ma Kibra odiochieng' manyoro ewi ler mar ni kinde mag sirikal oruyo chopo achije gi doho ma ok onyiso kinde maggi gikone piny oru kendo achije duto ochopie doho kaluwore kod ler ma doho nyochiwo. Achije auchiel e nyim jang'ad bura Irene Kavetsa kinde mohewo 20 anyuola jopiny kod jofwambo duto keto nyong'ong mar neno kaponi achije biro yie ketho ma itudo gigo. Giduto gi duol achiel nyim jang'ad bura anyuola jopiny kod jofwambo achije giduto okwedo ketho ewi nek mar Albert Ojwang. Jean Amito Abrao, is it true or not true? Brian Maniki Njue, is it true or not true? Plea of not guilty entered for all the 6 accused persons. Bang' kwedo nek mar Albert Ojwang, kinde mag achije gi duto okwayo doho mondo yienegi wegi kod rambum ema giwacho ni achije gi moko kuomgi gin wuone kendo onge kod nyalo mar ketho neno kata buogo joneno. So just relax. There will be no shouting, number 1. There will be no name calling, number 2. I've addressed 1 person, 2 people from the DPP, 3 people from the 2 people from the defense side. On the DPP side, they know themselves. On this side, they know themselves. Yes. Let me just say, that is what the law is, and it's what they are relying on and coming here. But we are saying, protect these people, because when they are telling you that affidavit should not be cross-examined, that is exactly what they are doing. They are missing their target. Kata kamano, ukinde mag sirikal kod mag anyuola Albert Ojwang odagi kwayo makamano kendo nyiso doho ni 4 kuom achije go gin obila kendo ni kod lony kod ng'eyo mar njawre kod neno kendo ni ginyalo mar buogo joneno anyuola kod joma nigi dwaro mar ng'eyo adiera ewi nek Albert Ojwang. The information that's before this honorable court that the accused have been charged with a very serious offense, and in the event of conviction, it does attract a death penalty. Mane obuogo doho eni achiel kuom achije go en obila mayande ogeng'ne tesendo obila ma Central ka itude kod nek machielo gino manokelo kwano obila ma itudo kod nek Albert Ojwang nyaka obila 4. During his detention at Central Police Station, he's a police officer. The fourth. The fourth police officer? Yes. So do I have 4 police officers? Yes. But he was not serving at Central Police Station. He was in detention in relation to unrelated murder investigations. Yeah. My lady, therefore, based on the fact that he occupied this particular position, increases the possibility of interference with witnesses and the general investigation that's still ongoing. Bang' winjo ng'ur mar okinde mag sirikal, okinde mag anyuola kod okinde mag achije ma itudo kod nek mar Albert Ojwang, doho osingo chiwo ng'eto mare kaponi dhi migi rambum kata ooyo e kinde manyime. Sama bura mar nek mar rawera Albert Ojwang koro chakore ayanga e doho ma Kibra, ting' mar okinde momako burani en nyenyo e lela e nyim doho, ponono achije mochope doho kawuono ema jogo mane otimo nek makamano kata ooyo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e doho ma Kibra.